Jodongo mag Luo Council of Elders Award ma Kobwa kar ching'od bura mandhiwa dwani tend arita kwe ma kaunti ma Homa Bay okawo ndamo mar kum ne kweth rowere moko ma gikoni osebedo ka rocho arita kwe alworano. Giywak ewi rochruok mar arita kwe ma gikoni timore ka giwacho ni jomaundu moko osieko mar monjo jopiny seche mag otieno, tim ma giwacho ni ka ok otieki to biro duoko chien dongruok e alworano. Gikoni nyaka ne jomaundu go chak tayo timbe njore alworano. Ji adek osenegi kendo lipodgi nitiere ka obila ka gikoni jotend jonjorego en rawera moro mawuok e gweng'no mak mana ni pok okawne ondamo makare. Gikoni obila mondo jiw patrol e chirni manitiere alworano mondo tiek luoro ma jopiny nigo. From a group magi mar nego ji ma 711 wawuoyo kani ji adek nie lo idhi kuny. Chiel kuom gi sub location mar Kadhola, mar ariyo sub location mar Kachuth, mar adek Central Kobwai. Gigi ok nyal kelo kwe, onge dongruok ma nyaka dhi ka onge kwe. Gima lich moloyo ni ng'at marach ni imake to chako duogo dala ka to bedo gi beti. Kod mar gino wadwaro sirikal okaw atua ma ng'ani nyaka make mobedi kama sheria dwaro. Osebedo kosa nikech pile pile timo ma onge action mikawne. Omiyo akwayo sirikal ma wan go sani no okaw atua ne nyathini ma kik miye kata bond. Ang'eyo ni chik to dwaro mondo miye ni bond nitiere. Kik miye bond nikech wadak kod luoro. Kendo sirikal okaw atua mondo tim investigation nikech nyen gi group moko e Kachuth sub location mondo girubni omaki mondo piny obed gi kwe. Dongruok obiye Kobwai ka mondo mi wayud kaka wanyalo konyore.